Nyakora mogika moro ma intiere geno ni iriyo maber odhiambo ma kawuono odhiambo mar chieng' tich ang'wen dwe mar 12 en tarik 29 donge ndalo ariyo kende nyakora mogi to walungo dwe mar 12 kendo walungo higa mar 2022 e kinde ni mar odhiambo kama nyakora mogi weche manyien mag ang'ich welo biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV wan gi mathoth ma waikoni magi oting'o wach mar report mar kaka nosebed ka itiyo gomenda e kaunti ma Siaya weche mag Kawira Mwangaza nyakora mogi ka koro dong' mana seche to od bura mar Senate golo report ewi kaka nyogi yudo neno ewi wach Kawira Mwangaza momiyo ne MCAs ma Meru ne ong'ado mar teche oko magi to kod mamoko nyakora mogi motende kod weche mag arita kwe gi thiro timbe mag njore adwa ni bed kod chakruok nyaka giko mag weche manyien mokwongo wayudo thuond weche. The analysis of the data contained in the subject matter report findings were: 1. There were irregular transfer of funds. Lipod nono kaunti ma Siaya oyango rode moko mane nyalo nyayo tiyo marach gomenda mag kaunti. Aput mar governors manono weche mag thieth otimo romo gi riwruok mar lakteche e yor chungo ng'anyo magichano chako juma manyien. The gentleman here before us is linked to many atrocities and killings within Nakuru. So we are investigating him along that line. Achich ma itudo gi kweth njore mar confirm e gwenge ma Nakuru ondhi. Arwakini machiegni nyakora mogi mar yudo weche manyien adimba kokalo Ramogi TV ang'ich welo chakore gi sani. Nyalo tudri kodwa e namba 36000 kata e Facebook page mar Ramogi TV Ramogi TV Kenya, YouTube kod Twitter handle marwa en @RamogiTVKE kata bende nyalo luwa mara wuon @GeorgeBati_kaifolo kendo yudo weche manyien mag Ramogi TV odhiambo ni. Jaloko marwa iluongo ni Winnie Adoyo, nyinga en George Bati machiegni. Report mawiye wi kaka omenda osebedo katiyo e kaunti ma Siaya koro pedha yanga ne gavana mar kaunti no James Orengo. Duoko yango rode mag mibadhi e yo ma kaunti ma Siaya nosebedo katiyo godo gomenda. Report no chiw kawuono kod Edward Uko ma en jakom mar aput mane nono kaka omenda osebed ka itiyo godo e kaunti ma Siaya. Kata bedo ni tiyo marach gomenda ogotache kaunti no, koro yangore ni kaunti no tiyo gi yore ariyo duto mag chudo ma en lony manyasani kod mano machon. Cleophas Oluoch nigi ler mathoth. Kochiwo report mar aput manochuo gi marango chal mar mibadhi kaunti ma Siaya okinyi ma kawuono, janon buge omenda mag sirkal machon Edward Uko ma en jakom mar apudno ogolo elela tiyo marach kod omenda e kaunti ma Siaya. Kowacho ni kaunti no nigi omenda mang'eny e agulu margi mamiyo gigolo pesa mathoth kendo nyalo yawo rode mag yak omenda. The task force therefore reviewed and concurred with the internal audit report of 2021 dated 29th August. The analysis of the data contained in the subject matter report findings were: 1. There were irregular transfer of funds. Kaluwore gi report mawiye, kaunti ma Siaya osebedo kalalo omenda e yor chudo ne jotije mamoko aching'. Kaunti bende ne okoyango kwan jotije kakore chich ni nitiere jotije manyawawa e kaunti ma Siaya. Neither the county service board nor the director of human resources was able to give clarity on the number of staff on, first of all, on manual payroll. And it is to be noted that this manual payroll, on average, monthly average manual payroll incurs the county an average of about 53 million every month. The task force identified anomalies which could be indicative of existence of number of ghost workers. The anomalies identified included double payment through both the manual and IPPD, duplication of names, falsified identification numbers with less than. Identification number in Kenya must be more than 7 digits. We found some with 5 and some with 6, which means those were falsified IDs. Report bende oyango kaka od bura ma Siaya osebedo ka donjore gi tije sirkal ma kaunti. Chudo moko notime tok chik, ka aput bende koro yango ni jotije moko ne ochul e yo ma ichich godo. Ka koro maling' lieko ni od bura ma Siaya ne oloko budget moko.
challenges occasioned by a poor working relationship between the executive and the assembly have sometimes led to the assembly taking an inordinately long time to pass the budget. It seems that the county assembly is usurping the executive prerogatives of changing the budget or making the budget. And as we had said, you know, the county assembly actually alters the budget, yet they're supposed to recommend or ask, you know, suggest to the governor. Eiko omenda mar 2021, 2022 omenda maromo shillings million 173 duto ne ochoki. Omenda maromo shillings million 30 ne oti godo e chulo jong'i chenro ka jokanyo ma komiti mar PMC ne ochule yor orak. To omenda mamoko ne olal nade e kaunti ma Siaya. Kenya shillings 780 million was paid to various individual staff for recurrent expenditure. The payments involve significant amounts paid to individuals purportedly for training activities that are yet to be verified and are under investigation by the DCI and EACC. E nonro mar mibadhi e kaunti ma Siaya oyangore ni nengo orak ni malo ne budget mar ikomenda masani. Ka thoth chenro inywando e yor orak. E kindego nitiere jo orak ma idewo e chenro mag gedo e kaunti ma Siaya. Wich bar ma osebedo komako counties mathoth pacho kae bende koro nitiere kaunti ma Siaya. Gope ma kaunti ma Siaya noidho kod shillings million 300 ka gwenyruok e report mar kaunti nenore gi maraput motele gi Edward Ouko. Gavana ma Siaya James Orengo Kinyi ma kawuono ne onyiso yie ma en godo e aput motele kod Edward Ouko ka owacho ni gin gi bidhruok makare. Report moyedhi ibiro pedhi e nyim gavana tarik 20 dwe mar achiel higa manyien mar 2023. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Ka wuok e mago motendre kod weche mag kaunti ma Siaya e nyalipot mar omenda no yakora mogo adhiane kaunti ma Kisumu kama idoni geno nitie ningi ma jodak mag Kisumu kaunti biro lokore chaki higa manyien kaluwore gi chenro mopogore opogore matend kaunti no medo keto. E twak makende kod Ramogi TV jalup gavana mar kaunti ma Kisumu Matthew Owili ochiwo lipot ewi chal mar kaunti no kod lek magin go e higa manyien. James Okoth nigi mathoth. Tend kaunti ma Kisumu e tielo mar ariyo ochano keto mahino e tieko thoth chenro manyocha gisechako ka bende gisingo chulo gope mag jotije mag tend kaunti no midendo gi dho ngere ni pending bills. Second term ka mwadwa timo mokwongo mabe waseko timo en wadwa ni mondo projects te manyiche no chaki mondo mi otieki completion of incomplete projects. Mar ariyo owacho bende ni wadwa ni mondo wachul jowa manyose timo tije ne county government magi dho ngere gidendo ni pending bills. Mano bende ngire owacho kendo government osecommit ni wadhi mondo mi wachul pending bills mondo jowa manyotimo tich ne county government oyud pesa maginyalo apply godo tije mamoko mwadhi timo e county ma Kisumu. Kotwak e yo makende e kar jot mare, jalup gavana ma Kisumu Matthew Owili osingo chwalo chenro madhi medo bero ngima oganda e county no kama oting'o gero apaya mopogore opogore, bero kendo yaro kuonde thieth. We will continue bende mondo mi wakel pi maler, iluongo ni clean potable water. We will continue bende gigero barabara. Kuonde mang'eny barabara sani ok ber, ting'eyo ni gin gik migero temporary nikech ok en gik migo lam. Koro ka koth ochwe kata mana 2 months moro 3 months moro luwore kama ng'ato nitie, nderni nitie mang'awa, nderni kethre. Omiyo wadhi keto maino marwa bende e gero ang'owa, e gero barabara. E weche mag health wadhi keto maino marwa bende e gero maternity wards, manigi theaters in all the sub-counties. Kamano bende omedo ni chenro mag gero kendo yaro kuonde tiegruok kod siro weche pur ahinya konyo jopur niang', ochele, pamba. To gimedo bero alwora mag weche ohala e kaunti no. Obro timo gimiluongo ni expansion of the vocational training centers. Kuonde ma nyithindo yude ang'owa yudie tiegruok. Maduong' ahinya bende en ni wadwa ni mondo mi waket Kisumu obed gimiluongo ni a bread basket. King'iyo alwora mar nam Lolwe nitie kuonde mang'eny wanyalo puro, koth bende ng'eny. Koro ngire nyose yudo support
kowuok UK, yeah, ma bro kelo pesa maromo 30 billion mondo mi okonywa e cotton value chain, okonywa e fish value chain, okonywa e rice value chain, okonywa e horticulture, mondo mi wabed gi chiemo mwanyalo tiyo godo wawegi to gi mwanyalo uso e pinje mamoko. Owili bende ne okawo thuolono kendo duoko erokamano ne jopiny kuom miyogi nafas mar telonegi e tielo mar ariyo, kendo kwayo jopiny mondo omed wuotho kanyakla kaka oganda kendo chung' motegno gi ogai mar Azimio e okang' mokalo. Ang'eyo ni wasebedo ka wachung' kode motegno kendo wasebedo kwa miye support mondo mi piny mar Kenya oyud ang'o, oyud pogruok e kido mar ang'o mar telo. To ang'eyo ni pod obiro wuoyo kochopo higa manyien mondo mi onyis jo Kenya ni to direction mane ma wadhiye mondo mi lek mwasebedo godo to ochop kare. Owili omedo kwayo jopiny mondo odhi nyime gi bedo kanyakla kendo kwayo nigi hawi maber e kinde ma koro gichano loko higa. James Okoth, Ramogi TV. Kodhi od bura mar Senate ni komiti mar Senate kiny ne chiw lipot ewi bura mar thecho oko gavana mar kaunti ma Meru Kawira Mwangaza. Gidhi chiwo lipot e romo moyiedhi moluong kod spika mar od bura mar Senate Amason Kingi. E kindeno gavana Mwangaza nyochiwo neno e mbele komiti no ka okwedo seyo mag MCAs ma Meru manogoyo ombulu mar thecho oko. Chris Owino miyowa mathoth. E nyim komiti moyiedhi mar od bura mar Senate, gavana ma Meru Kawira Mwangaza ne ochopo mar reso yie mare kuom nimo. Kata odoko ni Mwangaza ne riko tamore mar duoko penjo en owuon, jokanyo ma komiti motelne kod seneta ma Kakamega Boni Halwale ne onyonore ni yo maber mar ng'eyo adiera en keto Mwangaza owuon e bao mar duoko penjo. Bang' lalruok kod kinde mage, Kawira ne oyie mar duoko penjo e lela ka okwedo seyo 62 mane itudego. Was there a court order for the second impeachment process? From the advice by my legal person is that because the first order was given and the case hearing was to be January, he advised me that it will be contempt of court. Mwangaza ne oyango ne komiti no ni midhiero mage ne okel kalure kod chung' mare mar tamore miyo MCS thuolo mar tayo omenda mar ward fund. From the time we started hearing the witnesses from the county assembly, they denied completely about them asking ward fund. Until when the video clips were played, we came to understand that the problem was ward fund. Ne omedo wacho ni osetemo kelo winjruok e kinde kod MCS mag kaunti ma Meru, kata kamano chenro ma kamago osegore e Luanda nikech MCS go ok dwa tiyo kode. I am able to bring all leaders together. But you've seen from the videos that have been played here, the MCAs insisting in their music that it's Kaende, Kaende. There is no way I could have convinced them. We sit down, they said unless they bring their governor to Senate. That is the only time we shall sit down and talk. And that's why you saw them in the video, singing that they will not stop. And they will not accept anyone to talk to them unless they take their governor to Senate. Ewi weche mag ndiko jotije sirikal mag kaunti e romo mag siasa kod genga paya, Mwangaza olero ni ji duto mosebedo ka omiyo tich e romo mag siasa osebedo ka ondiko e chenro mare mar konyo jopiny mong'ere kaka Okolea program. Answer should the Senate take is either the roadside appointments were for the Okolea program or that they were for county governments but the appointment letters were not issued. Which one do we take? They were for Okolea programs. Good. They were for the Okolea program. Yes. Kawira bende ne okwedo weche mosebedo ka fuong'ore ne omiyo jaode tich e piny owacho mare ka oyango ne ogwelo jaode ka jatend jo ohala matindo e riwruok mare mar Okolea program ma ok e piny owacho mar kaunti ma Meru. So when you appoint the first gentleman as patron of Meru Youth Service,
Were you doing that as part of Okole or as governor of Meru County? It was part of Okolea. That's why I insisted that you will not draw any fund from the county government of Meru. Wouldn't you then accept, by so doing, you have commingled your private charity with the management of an institution established by law? MCS bende ne osayo Kawira kuom gwelo moko kuom apisas mag piny owacho, ataro kod chik, gino ma Kawira ne okwedo. You have been accused of not following the law, and you have been accused of misconduct when it comes to nomination of CECs. When you're seated before this house, did you come across any video where MCS were threatening or were making certain remarks about the nomination of your CECs? They said they will not pass the CECs unless I sit down with them and discuss about word fund. Bang' bura makamano rumo tieno manyoro, komitino mar ji 11 koro dhi ndiko ripot margi odiochieng' ma kawuono, motelo ne chwalo ripot makamano e nyim od bura mar Senate odiochieng' makiny. Senators dhi yudo thuolo mar twak ewi ripot makamano odiochieng' makiny e romo moyiedhi, romo ma oluong kod spika mar od bura mar Senate Amason Kingi. Senators nyalo goyo ombulu mar siro lwedo bura mar golo e apisi Kawira Mwangaza kata wito oko bura makamano. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Aput mar Governors manono weche mag thieth otimo romo mar lalruok kod riwruok mar lakteche KMPDU e yor chungo ng'anyo ma jochiw thieth ne ochano ni chakore tarik 6 mar dwe manyien. E romo mane oyuore Governor mar kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja, moko kuom weche mane omi pek oting'o chopo kare winjruok ma kanyakla kata CBA ma e kinde 2021 gi 2025, osara mar jochiw thieth madeko, chudo mamoko kaachiel kod ndiko moko kuom lakteche maonge kod tije e tich e kind mamoko. Jotend KMPDU bende ogolo kwayo ne jochiw thieth mondo bed motegno e kinde mar riwruogno twak gi piny owacho e yor manyo resruok. Wadhi nyime nyaka Ramogi obila ma Nakuru omako achich moro ma jahigni 23 manie kweth mar maundo ma otese ni Watizi ma en nyamin kweth mar Confirm mosebedo ka chando jodak ma Nakuru. Jackson Maruche mong'ere kaka Rogers e chich ni otelo e weche mag njore kaka turo udi, mayo ji simbe kod nek. Obila bende manyo achije moko 5 mag kweth ma itudo gi nek mopogore opogore gwenge makono. Komanda mar obila Peter Mwanzo owacho ni weche mag njore nyocha ochako dok chien e gwenge ma Nakuru, onyicho dugo kendo e gwenge ma Nakuru bang' kwe bedo chakre dwe mar 7 mar higani. So jana tukasikia there was a meeting, kulikuwa na mahali walikuwa na mkutano, and on a tip off officers were able to move in very fast, and they managed to arrest him as his his counterparts, his colleagues, mikora wenzao walipotoroka. It is said that walikuwa na gari hapo ilikuwa imejaa visu. For whatever the mission they had, we are yet to establish through our investigations. The gentleman here before us is linked to many atrocities and killings within Nakuru. So we are investigating him along that line. His gangs, he's a leader, and his gang is involved also in house breakings and robberies, and mobile phone snatching and stealing by use of motorcycles. He will be facing court, and we're still looking for the rest, wale ambao walikuwa nao jana. But of course we believe we are able to, soon we'll be able to eradicate the entire operation of this gang in Nakuru. On the onset of the Confirm gang, things appeared not to go well, so he alleges to have surrendered to the OCS Bondeni police station, which information we are yet to verify. But he says that he was on the verge of reforming completely. Yeah. But question is now, currently we are still finding him with the knives. So still maybe that could be a ploy. So this is a man who is still on the crime.
wawuogane Nakuru wadhi nyaka imbo mar piny Kenya kama kuyo kod leto kwako gwenge mag Chesamisi kar chung od bura ma Kimilili e kaunti ma Bungoma. Tok jodak e gwengego yudo ringre mane en jaod bura machon makono mak Barasa tok kane olal jumbe ariyo mokalo. Kaluwore gi anyuola ne Barasa mane en jaod bura machon ma Bungoma East ne olal kendo anyuola ne chich ni nyalo bedo ni olalo paro kaluwore kod hike ma oseniang'. Kata kamano buok noduogo makogi tok yudo ringrene ka owiti e dalane ka bende en gi hinyruok ma ichich ni ne onege. Familia mare wacho ni moko kuom bath ringrene moting'o wengene, lewe kaachiel kod lwete ma koracham noyud ka onge. Gidwaro mondo tim nonro mar yango adieri ewi tho mar mane en jaod burano. Ringre okan e kar kano jogo ma otho ma Cherengani Nursing Home. Alitoka hapa mwezi wa 10 tarehe 29 akienda kutembelea boma lake kubwa la Skimu Ndaru, na alipokaa huko tarehe 16 ati alitoka huko Ndaru akikuja Chesamisi na hakufika. Tulipata habari ya kwamba mzee amepatikana na amewawa na amekufa kifo kama kinyama. Tumepoteza mtu wa maana sana kwa familia. Yeye si kwa familia peke yake, yeye ni mtu wa watu wote. Erokamano nyako Ramogi kuom medo kete Ramogi TV weche manyien mag ang'ich welo dhiambo ma kawuono. En mor mara ni pod in koda kendo bende igolona pachi kotende gi weche manyien ma wakelo ni odhiambo ma kawuono mar tich ang'wen. Kanno ka ng'ato wacho ni pesa ni Kisumu kendo nderni duto te onego ket la mano dano diero kan tiere minyanya sikul. Owacho kamano kamano nyalo George Bati anorwa tai majority leader wuodo yoma kobong rachar neno Ramogi TV yo makare kenda mor kod umiowa gik matimore e kor gwenge mopogore opogore. Awinji makare an Julius kawuok Buembo. Erokamano Woodsona West Julius ka intire Buembo. Obura osodo kantire Ndembra Nyatike neno Ramogi TV yono makare kendo ukelo chenro e yo mong'ith. Erokamano nyama neno Ramogi TV ka wan Sibuoche God Kwer iluonga ni Zaina Nyongesa. Erokamano Zaina waneno Ramogi TV ka untiere gwenge makono. Timon ka ukara chuo Nyomboga awinji maber gin gi happiness. Woro timbe njore momedore piny gi sani ma weche mag njore gin gik ma ji okawo mana ka gik ma onge ka moko winjo bed ni kelo wich kuot. An tim lich oinga kachiel gi Dana Nyagi Okech Livingston Onyango aero chenro mag Ramogi TV. Nyako Ramogi med ndiko ne nambari 3600 kaachiel kod Facebook bende huko Nyakwaro bende wacho neno Ramogi TV achiel kachiel kuki gwenge mag Karungu kochande kendo mora ahinya kaka weche manyien donjo ne e yo makare. Sa director Dominic Akugo bende ng'isa ni George Bati weche manyien nenore yo makare ratiro mondo miyo bedi ne jogo madiponi samoro hangne gi mano apani kuchiwo ranyisi mar Kawira Mwangaza. An Masiro mano Karo Serena Ramogi omako gwenge koni ma serious. Erokamano Karo Serena Nyasega ka intiere Karo Serena Nyaboro ka intiere Sega sani wacho ni intiere Masiro. Erokamano nyako Ramogi yena mondo mi adhi e yweyo kaduogo pod wan gi mathoth Ramogi TV weche manyien mago imore mag ang'ich welo nyako Ramogi. Your holiday season just got better. Enjoy unbelievable discounts courtesy of Viusasa and its partners. Get up to 50% off on selected items from Prony Oil, Unilever and Optica. Dial *487*5# or scan this QR code now and get your discount coupon instantly. Redeem at any Naivas supermarket and other participating outlets.
Be ing'eyo ni jalno manyiepo kata customer ni kod ratiro mar ng'eyo rang'iny gima olos godo mwandu, kama olose kod nengo kapok ochudo. Nyikwa Ramogi, kamora mara ma intie, iluonga ni Dorothy Awuor, amosou gi hera mar Kristo ni Yesu paki. Akwayo ni uya maber, kendo Nyasaye mondo gwedh ng'ato ka ng'ato, ka Nyasaye oyawoni higa manyien. Erouru kamano. You covered. The USAID for the Child ARPA COVID-19 Response Project biro bedo gi twak makende tarik 30 Disemba ewi chanjo mar COVID-19 kendo medo jiwo dwaro mar chanjo ni. Tudri kodwa i Ramogi TV chakre saa 3:45 otieno. Kik bai. In this country, politics is rough. Gima ne oluorore e siasa, kata bedni oken ja siasa. In politics, you lose your identity as a spouse of that politician. Osechung motegno kod jaode moluor Raila Odinga e lwenj demokrasia ma pacho ka. I know why he wants to take the leadership of Kenya. It is not to enrich himself. Tudri gi min piny, Mama Aida Odinga e twak makende Ramogi TV. Ngeso tarik 31 saa 1 kod saa 3 otieno. Kik bai. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Machiegni kendo nyakwa Ramogi wadhi nyime gi weche manyien mag ang'ich welo. Ne obedo e ong'ala mokwongo e lweny mar kedo gi tuo mar corona e kaunti ma Mombasa e kinde mane piny ngima ringo jotuo mane anyuola gi ojwang'o. To kata obedo ni apisas wetene ne ogamo midhusi no mar corona kaluwore kod tijgi, riyo mare mar dhi nyime kod chiwo thieth ne jotuo corona kaachiel kod temo gayo landruok mar tuono ne ok odok chien. Waloso ewi Pauline Oginga ma en apisa maduong' e bad migawo mar thieth e kaunti ma Mombasa. Owinja network mare gi jafwambo marwa ma Mombasa Joja Oko. Kaunti ma Mombasa ma en achiel kuom bombe mane yudo ng'ikruok mapek kaluwore gi sieko mar tuo corona e pacho ka. Pauline Oginga en achiel kuom jothieth mane tend kaunti ma Mombasa owalo mar rakore gi tuono tich mokoni ne ok yot ahinya. Mentally ne wabedo affected nikech waduogo wafwenyo bang'e. Chako fwenyo ka ng'eny jok ma koro nodonje tijni matek yudo ka ng'eny gi koro bedo irritable. Nikech wating'o mzigo mapek mag gik mwaneno kar tich. Chiemo bedo matek, nindo bedo matek. Tiyudo ka kara kilo dok chien. Koro aduoga fwenyo ka chieng' moro natemo rwako koro law kech norwako ga scrubs. Temo rwako lewni moko taneno ka lwar piny. Eka fwenyo ni kara I lose kilo mang'eny. Kana aduoga pim rata ido kana lose almost 10 kilos at that time. To kato bedo ni tuono ne nyoro nyaka jowetene mane gitiyo godo, okone muma mane ochamo kaka jathieth ne en neno ni oreso jotuo makata tek nade omiyo ne onge dok chien. Wachiwo yudo ka ng'ato ne tuo mopime moyudo ka en gi COVID. Kana osetim fumigation kendo waendelea tu.
Keche ne wang'iyo ka gima en lweny. Koro wane lweny samoro ng'ato risasi nyalo goyo. To nyisi ni jomodong' we gorruok uendelea. Ne tich matek nikech ibedo trained as a professional to yudri ka koro itimo nyaka iko makaburini. Thuon mare e kedo gi tuono ne omiyo kaunti ma Mombasa e bwo mane en Gavana Hassan Joho oale kaka apisa maduong' e bad migawo mar thieth midendo ni public health. Hii mji utakuwa salama tukichanja kila mtu. En gino mokoni ne omedo osigo e atonga mapek manoriko ture kata kapok oyudo lemono. It was a very painful experience. Kineno kaka ng'ato ywak gi nyithindo basto chunye do hero mondo ik jaode dala. But nikech chik ne tek to Mombasa be ne nitie under lockdown, nok onyal tero at that time ne onge kata ni nyalo golo body iter dala. So ne nitie simbe mane biro mang'eny, nitie jok moko mane ne ni ywaruok mang'eny nikech jomoko insist ni nyaka watim iko kaka wadwaro. Nitiere jomoko mane tiyo goledhi mar neno ni giluwo kido kod timbegi e iko, chenro makata kamano na itemo mar buogo mondo megires oganda mamoko. Moko ne nitie makane waluwo tiyudo ka gichiegni chopo dala to giywa tiendgi mondo mudo kal mondo budi otimang'o onind dala kaka chik mar tradition dwaro. But de anyalo paro nitie moro mane onyisgi ni kat ywauru ya tiendu to kata uchopo mna sang'wen otieno timang'o wikie. Nan kata gi watna manotho kai covid moter dala to nanyisogi ni nyaka ulu chik. Ok wabi ng'ado chik nikech un wedena, mana nyisogi ni nikech un wedena ok adwa nego wedena mamoko. En tuo mikoni ne ojiwa kweda e kind jodala e kor gwenge kaachiel kod jodak e bombe ma tuono nonyore oganda mathoth kaka kaunti ma Mombasa kod Nairobi. Ingawa ne nobedo stigmatized, thuolo mane wakawo nikech wane mane wakwayo national government mondo ket lockdown. Baso gini nobedo implemented in other places based on koro national government ng'iyo ga kabisa to Mombasa timang'o. Tiyudo ka gik mane watimo kuongi ne bedo borrowed to itero kun mamoko. To tudruok mane kindo gi national government be nodhi malo. Fumigation mar mtokni, fumigation mag transport media be nochako ku. Public booth manitiyogo mag fumigation kikalo to ogoi yath kidonjo. Toni mar joluo nogoyo ngero ni jakinda ema keyo, Pauline nyisa ni en kaachiel kod department mare giseyudo mich tandawuoya kaachiel en mano mayange kaka apisa maduong' mosetiyo matek moloyo e kaunti mangima ma Mombasa. Mae nwayudo we are the best performing mar HIV testing mar mine mapek modhi pimo kuongo mar HIV. Malikoni sub county ema nobedo number 1 Kenya mzima. Nitie ma bene wayudo the most improved county egolo kute magayaki mawuok kuom miyo madhi kuom nyathi kapok onyuole. To ayudo this award as the best performing department in Mombasa County. En gimo kwa kao for granted. En gi teach maber mosebedo kwa tiyo. Emomiyo wayudo awards mineno wayudo gi. Kaluwore gi awards maneno ka sani iseyudo kagi, en ranyisi ni tich osebedo maber. Akia ni benitiere moko kuom gigo miparo ni onego bene counties wa mag Kaluo bende somo kowuok e county ma Mombasa ka to chutho korka sekta mar thieth. Sama dhi e liel kata dhi arus kata dhi dala kagora piny to kumiboringe koda mokwongo en dispensary cha kapok otero hospital mamalo. Koro daher ni Kaluo wame mondo o embrace this strengthening of primary health care, referral system bende, coordination of ambulances bondo obedie maber ma kaponono ni nitie gimoro madharura motimre community to ng'ato nyalo ringgo kitero hospital mamalo. To wa enroll ji e community on NHIF mondo koro gibi giti gi osuptende magwa mag sirikal gi mondo kik ogol pesa mora mora kodhi e thieth nikech sama ng'ato golo pesa kodhi e osuptal tiyudo ka dhier donje nikech pesa ma deno tiyo go dhi tero nyathi e skul, chulo ot kata nyiewo chiemo otiyo go osuptal. Ne agombo ng'eyo ni to Pauline Oginga en ng'awa? An Nyasakwa Kowak, Nyamira, Kang'o, an nyar Jaramogi. To duto en ni ng'ato nego ng'iya gi tich matiyo ok gi kamae. Wan opuonjwa ni nyaka itim matek
eka iyud gimidwaro. Kata sani ka nitie gima manyo, nikech baba koro nosetho, wetena be manitie, tabo ng'ang'ana, abo struggle, tanyisogi ni koro anachopo ka, koro konya chopo keyoni, lakini achako gi kama kama. Migao mar thieth e kaunti ma Mombasa en achiel kuom sectors moseyangi ni osebedo katiyo maber to chutho e rakore gi weche mag tuoche, ahinya to mano mar COVID-19. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Mae barua mane tapki ondiko ni Bihan konyise ni en opek. Kamu nene kaini nyako ni dwa me adhuru. Onge ng'ata mama idhuru shrab. Ine mima waditi. Okane mabro timo arus. Nikech ing'e ni in ema ibro timo arus gi Bihan. To tapki ana dwaro ni par gimoro achiel kende. Yie mari en gima long'o kuoma. Mohingo kata mor mara an. Jimier jitimo gik madongo to be mora inya kirudo mabe sami nyala minya sai madu maro gadal wen. Happy Merry Christmas. Ani woni mama jak dakro le to ko rengi ok dhi. Bedo kod dalani kata odi iwuon ma ok ichul dwe ka dwe en mwandu maber ma inyalo bedogo ka irutaya. Jalur raga ot kapenyo ni to kang na wuok oko to ibro ne nang'o. Nyakwara Mogejwa, oganda ya mabo nochako kaka jaywarimba jago rimba no matin kanyo waywana to sani en jaod bura malang'ata. Chieng' tich abich tarik 30 dweni mar 12 saa 1:03 mamidhiambo. Ramogi TV mi sigand Honorable Felix Odiwuor. Wadonjo kanyo en chwero mbuta mong'ere kaka jalas kata obwogo owadgi omwanda. Kik bai kata matin. Shabake's Premier League's jackpot, 6 Premier League's games, cheza na 8 ball, shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB license 416. Wadonjo weche mag tuke kama lweny mag ruedhi mong'ere kaka bullfighting yo Ikolomani kaunti ma Kakamega medo bedo gi huma e alworano kendo ji wuok mabor ka dhi neno ruedhi kai. Ruedhi ikwongi pako tungegi kendo giikore ne lweny. Bang'e no to rwath mobedo jaloch iko gi miel mar isukuti. Telo mar kaunti ma Kakamega wacho ni koro gidwa tiyo kode kaka tugo mar ywayo jolimbe ma kaka ne obedo e nyasi mahigani.
Ramogi sama winjo ka igonye duonge mag sikutigo tineno ka gi yiengo gok gi miluongo gi dhok chane kama beka miyo ipako godo rwath moloyo bang'i gi rwedhi ma wuok e gwenge mamoko. En tugo ma bende dhi nyime yimbo mar piny Kenya nyakwa Ramogi. Erokamano kuom keto Ramogi TV jo jawinji makare ka wanture wagweko biero an ariwo makariyo. Erokamano ahinya awinji kan gi baba na e dala mar Masara Yufi Samuel Makoyo med mana kete kanyo. Erokamano Naomi mawuok Sibuoche god kwer happy new year eno chake chon. Wakwayo jalup gavana mondo losnwa flyover ma Mamboleo gigonwa konchiel watigo. Erokamano iluongo bende mar Kisumu. Kasto bati polise ma Nakuru go tiyo maber to moko dak tiye kamano mondo ji owe dak gi luoro. Iluonga ni Oyata Okoyo nyakwar Salome kantiere Apondo Kojwach. Mago moko kuom paro mowuok. Erokamano Bishop Dr. Bishop Koto Koyo Uri Nyasaga wacho ni ayudo Ramogi TV yo makare hosni mar Sigomre. Kuom thuolo duto te nyakwa Ramogi ajwang'. Doko ni erokamano kuom kete Ramogi TV. Jaloko marwa obedo Winnie Adoyo. Anyinga George Bati. Waromo kendo ko romo sa deke weche manyien mago imore mana kai Ramogi TV kikidhi maboro riti masane. Your holiday season just got better. Enjoy unbelievable discounts courtesy of Viusasa and its partners. Get up to 50% off on selected items from Prony Oil, Unilever and Optica. Dial *487*5# or scan this QR code now and get your discount coupon instantly. Redeem at any Naivas supermarket and other participating outlets. Mabro timo arus nikech ing'eni in ema ibro timo arus gi Bihan. Ninji ni a chance Juma Apio, mabende nong'ere nying mar Dibo, jaodi Madam Alice Juma, nyithindi Catherine, Alvin, Emmanuel, Mary, Lydia, Christine, Fred, Georgina kod Winston, nyaminu Wilfrida, nyikwai Charles, Godfrey, Kelly, Michelle, Fiona, Angela, Blessing, Adrian, Brayson, Tehila, Chiwodi Susan, jotich ma Kalijam, Del Monte Alchar Academy, bura mar Kapio, wede kudusiepe, paro tarik 16 dwe mar 8 higa 2021 mani wewa apoya nono. Chunywa podo